to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maiji Bernardo Gucci, or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to Novela Ndaluman, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Quino Coachoni, Adonjo, Penny, JOS, no Cadira, Oguche Janakat, Singamalongo Sana Bende, Omini Edi Festa, Gitambo Bende, Tom Juma, Magusi Pemusa Madongo, Magemano Okele, US. Onagi TV, Egiwa Masani, Modua promote. Kojo Turuate. Donjuru Onagi TV, Ubo Winjongolo, Mag Yowa, Mag Musa Juma, Mag everybody, Mag Player Eilulan. Onagi TV, Adundo Jaluo Sani. Koro Adundo Wakai ndiye mamondo walitre. Eneno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Anabia mo, Jai Bora.
Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni janeno wa kidieny eri mar ariyo mabende koro wan e chuny twak kaka ne wasesingo ni wan kanyo gi Dr. Ogalo mabende en CEO noero mar Dawa Front. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. Machiegni e Chuny Onagi TV. Erokamano ahinya. Kendo aneno ko oganda oserita ahinya ni gidwa winjo ane kowuok kuom daktari. Ang' ne wachaka chaka ni daktari to iluonge ni ng'a, wang'e ni Dr. Ogalo to owuok e gwenge mane, en wuod kure. Koro Ogalo en iluonga ni Elijah Ogalo, aja Kisumu Karating. Koro mane chenro mara malong'o. Koro Elijah Ogalo ma ja Karating. Karating yani nitiere jogo kwa bende koro wacho ni wan gi wuodwa kata wakia wuok e dhot mane. Koro Karating, Kisumu Karating kanyo chakore gi Kiachu Lembo, lakini koro awuok e gweng' moro miluongo ni Kawango. Kawango nitiere West Kisumu Ward. But Huma Primary kanyo kata Huma Secondary kichopo to around 50 meters in Pacho. Erokamano ahinya. Machiegni e chiro dieri mar Achieng' Jamondo bende koro wadwa twak e weche go mag ngima dhano, weche go mag thieth. Ka wachako en Dr. Ogalo en ng'a, otimo ang'o e gwenge ma Kisumu? Dr. Ogalo en mokwongo en investor. Ja iluongo ni en investor. Wan gi hospital mana machiegni koduka iluongo ni Dawa Front, ma bende dhi matek ahinya nikech onyuolore, nitie moro nye waseloso. Koro mane chenro maduong' madang' awachi. Koro Dawa Front ni en osiptal no ero ma bende idendo gi dho ngere ni private, lakini odongore yo no ero ma bende oganda ok par no nyalo dongre kama. Uchiwo thieth go e yo no ero makare. Dawa Front gi dho ngere wacho ni
a child who learns very fast. Koro Dawa Front ok osebedo in existence for so long, lakini kaluwore gi okang' mar thieth mwang'ao malo, miyo nyaka wach ni ji oherowa kabisa. Waonge gi discrimination kata wach moro amora ni kama kata kidhi ng'iyo joma wandiko, ibiro yudo ka wan gi chiegni kabila te. Mano miyo wa mijing'o kendo miyo dhano oherowa kabisa. Wach mar thieth wang'ao malo kabisa, kendo an gadier ni wan e kiwango mamalo kamano. Iwacho kanyo ni Dawa Front ok en slow learner. Yeah. Erokamano ahinya Dr. Ogalo, aneno gi weche gi mag thieth en gino ero mabende chal ni chako hero kapod itin kanyo. Akia ni ere kaka wache debe ni nitiere ng'ano ero mabende ne en daktari kuno ero miyae momiyo ni hero gini koso ere kaka ni here? Anyalo wacho ni kinde moro kane wasomo ne wantiere gi slogan moro nomiwa gi jatendwa, principal wa. Nonyisoga ni with integrity we lead. Then nochako wacho ni there is no dull child. Koro anyalo wacho ni en bedo gi mijing'o mar loso gimoro. Dala ok dang' awach ni ne wan gi dakteche, lakini kaluwore gi kaka gik moko ringo gi kaka gik moko dhi mbele, inyalo bedo gi kineno ka ng'ato dhi, nikech inyalo yudo ka mier moro dhi maber, koro chunyi de gom ni wambe chieng' moro wabede kaka ng'ane. Kata inyalo yudo ka ng'ato iwinjo ni ng'ane ne nitie ohala moro moyawo ma samoro konyo ji. Koro through that emomiyo wasebedo kaka koro wantie. Koro mano e kaka entie. Erokamano ahinya. Nitiere jogo eko bende wacho ga ni weche gi mag thieth en gino ero mabende tek somo ahinya. En gino ero mabende kisomo to nyaka ibed ng'ano ero ma wiye okee, iwacho ni wiye okee. Akia ni nitiere jogo eko mabende oluoro somo gigi eki mabende dhi gi weche gi mag thieth. Nitiere jogo eko mabende oluoro, iwacho ni handle patients. Iwacho ni ere kaka koro adhi mulo remb ng'ato. Akia ni in nitimo nang'o, in be weche gi koso in ng'ano ero mabende jachir mabende weche gi eki ok noluoro? Mokwongo anyalo ng'iso jothurwa ni gimoro amora kwongo luwore gi mijing'o mari, ma dho ngere wacho ni passion. Nyaka ibed gi the inner calling. Ok dang' discourage ng'ato ni otek e pinyni, e bwo pinyni ma nyathi ng'ama Nyasaye monyuol ma dongo, onge gima tek. But kaluwore gi mijing'o miketo to gi being ng'at mabedo trusted, ibedo ng'at moro ma ji o trust. I-trust gi pesa, i-trust gi information mari, i-trust gi gimoro amora. Then I'm pretty sure ni inyalo achieve mang'eny. Koro gima nyalo nyiso ji ni nyathi mokalo penj, thieth ka be nigi categories. Nitiere categories ma high, nitiere categories ma medium, nitiere categories man piny. Koro gimoro amora inyalo chaki kamoro amora mondo mi chop e kiwango kata makoro in surgeon and the rest. Ing'eni kata kapo mani somo, mana dwa nyiso nyithindwa ma pod somo en ni nyathi nyalo bedo gi lek ni odwa bedo daktari, to maybe nitie gima iluongo ni cut point ni ok omiyo idhi timo gima idwaro cha. Pod inyalo chako e kiwango mapiny, tichako imedo, to chiemo ipo mana ka in kanyo. En mane kaka itime. Erokamano ahinya Dr. Ogalo. Ka wang'iyo weche gi eki mag thieth mabende nitiere gwenge eki mag Kisumo, waseneno ka chien kanyo dakteche ne odhi e ng'anyo ka bende koro ne giwacho kanyo ni pok ochulgi. Akia ni kaka Dr. Ogalo, ang'ono ero mabende inya wacho ni sirikal koro sani wacho ni gikoso kata gilak ne dakteche go eko ma sani mabende koro miyo ni Kenya sani gimoro amora kidwaro to nyaka idhi mana e ndara. Dakteche nyicha nogomo gi ndalo ma ohingo 52, to dang' awach ni weche mag ngima onego wang'i motegno, both devolve and the national government. Nikech period manyicha dhano nogomo no, ng'eny ji nohinyore ahinya. Iyudo ka koro kata ng'ato onego bed ni timo ne bero, ok onyal timo bero e yo makare nikech kuonde monego gidhiye dhano gomo. Then mondo mi koro idhi e hospital mag joma wegigi, bende ibiro yudo ka kendo koro pesa ni malo. Koro gima nyalo wacho ok ni ke gimoro amora idwaro e Kenya to nyaka idhi e ndara, but dagomb ni mondo sirikal mamalo owinjre gi sirikal mapiny
mondo gik moko dhi malong'o, gik moko manyicho timore kik chak bed kendo. Nikech iyudo ka ng'eny ji nyowito ngimagi sana e seche manye nitiere gi mgomo manidhi mbele. Mano e kaka anyalo wache. Kaka Dr. Ogallo bende siro wach moro ni ka koro kata dakteche odhi e ndara to koro sirikal wacho ni ka ok uwe ng'anyo to wariembou e tich. Ing'e ni nitie gik moko miwacho ni nyaka buog ga ji. Ting'e ni nitiere dakteche bende nigi governing body ma nyaka gilu, mana kaka jopuonje, mana kaka jomamoko bende. Koro riembo ng'ato e tich no bende nitiere kaka nitie okang' moluwo. Koro anyalo wacho ni sirikal seche moko ok wach maber nikech ing'e ni e weche matimore gi kikete mirima tinyalo ketho mang'eny. Koro mano ema anyalo wacho ni ok onego bed ni sama tin. Ing'e ni Kenya ka bende nitiere tabia moro ni kok iwuok e ndara moneni to be ng'ama winjo wachni bende onge. Koro kanyo ema dagomb ni mondo bende sirikal olokre mondo mi ang'o momiyo jogi kidwaro kama. Adier weche mag thieth nigi a lot of risk mok dang' wariambi. Kata jomoko mag jo intern, jomoko mapuonjore mondo koro obed dakteche go, gikale mang'eny. Samoro nikech haraka ikawo sindan, ok ichuo maber, ise expose yourself to a lot of risk. Koro mago gimoro at least sirikal onego bed ni ng'iyo kapok wawacho awacha kata kapok wabadhowa. Wang'e ni to ng'ani gima wacho ni bende en gima orie kuro. To jo ng'anyo bende kik obed ni gimoro matin ich osewang' jal makoro dhano ting'o yiende e kor ndara wicho wil gi gima nisomo nikech nitiere oath ma nyaka dhano kaw ni gima kama abro timo gi chunya achiel kendo abro tiyo ne jowa kaka owinjore. Erokamano ahinya kaka CEO mar Dawa Front. Kane pok iyawo osiptal eri mar Dawa Front, en ang'ono ero mabende Dr. Ogallo osomo? Iwacho kanyo ni dakteche ka nitiere gigo eko mabende thoth ahinya. To gin kuonde mage misetiye kane pok ibiro gi paro ni eri mar yawo Dawa Front? Ogallo osomo gik moko adek. Ogallo osomo business management mane mana chako godo. Ogallo mantie kani bende notomo puonjo matin, to iwacho ni mana kaka nang'iso ji ni ok chak dichiel, ichako mos mos tipo mana ka chiemo ne chopo kuma idwaro. Koro kapok ne wabiro gi idea mar Dawa Front, to natiyo Nairobi atiyo, ne watiyo gi NGO moro iluongo ni Farm Access, nokonyowa kidogo mwatiye hospitande moko mag joma wegi bende atiye Nairobi kocha. Achiel kuom gi bende nokonya sana niluongo ni Mission Care, mana yude experience malong'o mar both patients management, staff and any other management. Koro mane kaka wasebedo katiyo. Iwacho ni weche go mag puonjo ilonye ahinya. Weche go mag ohala bende ilonye ahinya. Iwacho ni koro ng'ano ero mabende olonye gigo eko mathoth ok nya nindo kech nikech ohala gi puonjo. Ang'o momiyo kata paro mane manobiro ni kaka Dr. Ogallo mondo mi kod iwach ni adwa dhi e gwenge eko mag Kisumo mondo mi achako osiptal ni eri mar Dawa Front? Yes, nabiro Kisumo. Ing'e ni ng'ato inyalo bedo gi tim nyawacho ni kana biro e Kisumo ka nabiro e weche mag donjo e siasa mar higa higni chien mokalo matin, to kadang' awach ni aweye pod gimoro amora nigi sane. Koro Dawa Front kaka nochakore na koro kaka dang' chak wuotho wacho ni gima kama kwachako nochakore mana ka koro kar uso yath moro matin, emomiyo wan gi nying mar Dawa Front Pharmacy and Clinic. Nena kar uso yath moro lakini mana nanyisi ni Dawa Front en nyathi madongo chap odongo piyo kabisa. We graduated to one step to another, makoro osenyuolo nyathine moro en godo lolwe ka, kendo walamo Nyasaye ni ka otelo wabro chako medo moro. Koro mane kaka ne Dawa Front obiro. Iwacho kanyo ni Dr. Ogallo kapok wadhi e Dawa Front itimo gigo, iwacho ni nyaka olap dhogi be ne ndong'. To pod ondong'. Matiende ni ondong' nyaka e higano ero mabiro. Gimomiyo nyaka ondong' ni weche moko mag thieth gi mana kana wacho ni is a calling. Ng'ato nyalo biro, jatuo nyalo biro to wathiedh ji, mano koro wawe kata na Dawa Front nitie oruma mang'eny. Ng'ato samoro osetuore makoro
king'iye malong'o to bende onge gi pesa moro mani kare, chuno ni dhi extra mile. Timo mano endo no dho ngere luongo ni serve the community. To when you do good to the community, then you get double. Koro ochalo gi weche mag siasa bende. Wasechudore gik mang'eny. Iyudo ni samoro idok e skul kuma nisome, itimo achiel ariyo adek, dhano be wacho ni wuod ng'ane to kitelnwa bende chieng' moro wembe wane matunda. Koro iwinjo mana ka gik ailago biro ni mana mos mos. Koro olap dhowa ndong' ne kombe moko matindo go mbele kanyo. Erokamano ahinya, weche go mag siasa ma koro ang' ne watiego. Koro adhi wuoyo gi Dr. Ogallo kaka jasiasa. Kapok wadhi e yueyo machuok, kaka Dr. Ogallo, weche gi eki mag thieth ma bende koro nitiere gwenge ma Kisumo. Ineno ni ochopo e rang'iny mane? Odok chien koso idho? Kisumu, iwacho ni give credit where is due. Dewang' awach ni Profesa Nyong'o marwa ma gavana wa osetemo. Ni neno ka jo-TRH, Russia waka ng'eny jothuru ong'e ni Russia. Russia kanyo omi gimiluongo ni level 6. Level 6 bedo handled gi national government. Koro mano ranyisi makende ni nitiere a lot of improvement, nitiere gik mang'eny ma okang' mamalo nitie. Ma weche mag thieth e Kisumbwa ka to dang' awach ni malo kaluwore gi gik matimore. Ng'eni kaponi gimoro nitie piny to yudo ni kata thieta manyicha wan kacha ok ti. Level wani bende ere gimomiyo nyaka wagol dhano wa refer to Eldoret. Koro ibiro yudo ka lot of referrals biro timore kar kae nikech ni omedwa level. Koro mago eko due to the tich matek matimore e kaunti e weche mag thieth. Profesa be en ng'ama understand weche mag thieth. Koro amiye abich ewi abich. Iwacho no oidho koso odok chien? Oidho kabisa. Erokamano, ywak osebedo ka nitie ni profesa kata tend kaunti ni eri ma Kisumo, department ero mar thieth, ng'iyo mano osiptende go eko bende koro nie town. Ka osiptende go eko bende koro iwacho ni nie sub counties moko ma nigi iye. Ok ng'iya. Kiani kaka Dr. Ogallo ng'ano ero mabedo osebede pauni eri mar thieth kuom ndalo ero mathoth. Inya wacho ni be en gino ero mar adier, to en gino ero mabende timre yono ero makare, nikech iyudo ka dhano wacho ni seche moko gin e gwenge eko kata mag Nyakache. To gidwa ni giyud thieth, to mondo giyud thieth nitiere thieth mikelo gi mana Kisumo. Ka gito giwacho ni gin tang'o mamuono sirikal no ero mar loso ne gino kuonde go eko ma gintie. Koro iwacho maber to adwa lero. Ing'e ni jo Kanyanam nyaka understand gimoro iluongo ni referral protocols. Nitiere mana ranyisi ni kiwango mar jo-TRH Russia waka nyomedi. Manyiso ni nitie gimoko ma nyocha ok onyal timo to sani koro nikech nyomedi kiwango moro koro nyalo timo. Koro iyudo ka samoro hospitalde mang'eny ma wan godo chien kocha, kaka wawach ni mashinani gwenge kocha, iyudo ni moko gin dispensaries. Dispensary gi dho ngere wacho ni they offer basic needs, basic care possible. Ng'ato nyalo hinyore odhi omiye timne dressing moro matin. Then gintie gi levels, iyudo ka moko level 3, level 4. Koro level 4 inyalo yudo ni nitiere kiwango monyalo timo ma ok onyal timo cha, to koro ere ngitero e main referral ma koro nyose medwa ka. Kinde moro ne watero jotuo igolo kar ka itero nyaka Eldoret, nikech samoro nyalo yudo ni nitiere services moko moko nyal timo nade, moko nyal timo. Koro gika ilago nyose duokgi. Mar ariyo, nitiere ing'eni hospital to kaka for example jatelo maduong' ka koro jatend county waka ma profesa en gi joge overseers matindo tindo mang'iyo gik moko chien kucho. Koro ka management ma piny kacha ok ber, to inyalo yudo ka nitiere ywak moro, lakini in the real sense ibiro yudo ni information ni ok ochopo kanye, ok ochopo malo. Koro kanye ma mistake bende nitie. Nyaka wang'e ni nitiere levels, hospitalde te oket in categories mag levels. Level ma kama nyalo timo magi. Mae nyalo timo magi. Mae to ok nyal timo magi. Koro mok nyal timo cha, iringo kode chap emomiyo wantiere gi ambulance services, nyalo ringo chap otere kuma gine nyalo time mondo orest tuono e samo winjore gi kaka winjore. Kiwacho weche go mag ambulance services, waseneno ka jopiny koro nigi ywak. Ka giwacho kanyo ni
kata obed mana ni en ajali motimre to gocho ne ambulance kaji nyise ni ambulance onge fuel, ambulance mag county koro fuel gi orumo. Dibeni en mibadhi ni osedonje e paunieri mar thieth koso en adier ni ambulance onge fuel? Ambulance bende gin gik manigo gi mafuta. To samoro nyalo yudo ni samoro simu wuok Kisumo Karatinga kocha. To samoro ambulance achiel ni Nyakach, Nyabondo, kata moro bende ne kata wache ni Seme. Ing'eni mondo mbengo ringo kuchocho nyaka kube. Samoro fuel odok piny. Kikwa riambe to kikwa wawuondo jopiny. Nitiere categories, in fact wantie gigi ne boma iyudo ka nitiere kaka calculations mag distances in terms of kilometers nitie kuonde moko miwacho ni chip keturu kama mano en mar timo fueling to kod servicing mano nyaka waelewa ka wada mondo wakonyre malong'o. Then bende tuoche ng'eny ji tuore sakate. Inyalo yudo ka samoro ambulances manitie be samoro tin kaluwore gi ganda manitie. Koro wacho ni fuel nyalo bedo ni onge kata nitie, ok wanyal dwele ahinya, lakini nyaka wang'e ni gigi gin gimolos gi lwet dhano madwaro mafuta ma samoro distance be kuma ne dware en mabor gi kuma intie. Koro mago bende nitiere kanyo. Erokamano ahinya Dr. Ogalo. Wadwa dhi e yweyo machuok ka waduogo to wadhi mana nyime gi twak wanyiswa ni ber e paunieri mar thieth en ang'o? Ber miseneno kaka CEO no ero mar Dawa Front en ang'o? To ber mage ma bende nitiere kanyo Dawa Front? To Dawa Front yudore kanyo. To gin achiedhe nade mage ma bende koro ikadhie kaka daktari no ero ma bende wacho ni isedhi kuonde go eko mathoth ahinya. Ka waduogo to wadhi mana nyime gi twakwa. Erokamano. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Join Monday wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maiji Bernardo Guche, Orben Bo, and man Musa Juma Ovela. To Novela and Dalumane, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kach ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mani okele US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome
Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV e kidieny mogik, tielo mogik mar chieng' jamondo. Mabende wan ka gi daktari Dr. Ogalo, mabende iwacho ni en CEO noero mar Dawa Front, mabende yudore gwenge eki ma Kisumu, manoero kichopo kanyo but White Gate, but Car Wash. Iwacho kanyo ni en osiptal noero mabende ok en Silolana. Iwacho kanyo ni en osiptal noero mabende koro kipuonjo to donjo. Koro daktari machiegni kendo e kidieny mogik. Nche waneno kanyo ka nitiere nyadendi noero mabende niwacho kanyo no en jarege. Mabende ne owito ngimane kanyo, to oganda mathoth nitiere jogo ma wacho ni gini eri monege, jomoko be wacho ni gini eri monege. Katiere dakteche moko mabende koro nosenyisowa kanyo nitiere tuo noero mabende koro sani owuok. Akia ni kaka Dr. Ogalo wach tho mar nyadendi ni eri iwacho ang'o, to be isewinjo wach noero mar tuo noero mabende koro sani owuok? Yes, ero kamano jothurwa kendo anyalo wacho ni nitie tuo ma anyalo wacho ni the shy of a lady ama maybe gima timore iluongo ni enteromasis. Enteromasis en tuo ma iyudo ka nyathi manyako moseromo higni monego bed ni onene dwe, oneno malo time, lakini koro mae iyudo ka nitie tissues moko mabende bedo developed oko mar kar nyuol. Wach kamano madho ngere luongo ni uterus. Koro iyudo ka gigi eki anytime ma nyathini endi neno polo to gigi eki bende ni kode. Koro gin bende gineno ka mana polo kamano to it might be prolonged. Gidhi ga mang'eny, then gini endi en gi side effects mang'eny, nikech iyudo ka samoro nyathi manyako nigi pain matek sana, rem moro mok ber nyalo mone kata ka en ng'ama nie kidieny moro manyalo riwore, nitie kidienje manyalo riwore koa higni 18 kadhi mbele, ok onyal bedo gi chir mar timo kamano. Samoro bende nyalo yudo ka koro o shy off from osiepene nikech ang' isiko mana ka en dhi e dwe, then thieth mare malong'o pod ok ong'ere malong'o, kata gima kele malong'o bende kata kusomo joma somo mbui long'o gibiro ng'iyo ni en gima tek, but wanyalo wacho ni ka ng'ato detect such pains, unusual maybe fever, abdominal pain, to dagombe mondo giringe thieth mondo ng'i anena mondo konygi mapema, at least ng'ato nyalo bedo gi comfort matin mondo o avoid rem mang'eny. Ka nyathi ma nyadendi ma Nyasaye okawo ngimane, kaka nyichi winjo testimony mare, ne owinjo matek sana for the duration over 21 years. Koro ken gima yot kabisa. Koro wanyalo mana kwayo jonyuolwa gi nyithindewa manyiri, ka i detect gimoro ma ineno ka ok ber ahinya e dendi, to ring dhi e thieth mondo konyi. Wacho ni prevention is better than cure. Geng'o ber moloyo thiedho seche moko.
koro inyalo miyi some supplements ma ipoka gik moko dhi mana maber. You never know. Yeah. Erokamano daktari kuom iwacho ni ikonyo oganda mathoth. Nitiere oganda ma bende koro neno gima chal kamano. To koro gipamana ni en gino ero ma kawaida nikech tuo ma kamano en gino ero ma bende pok giwinjo ahinya. Ng'eno oganda ong'e mana ni tuogo eko madongo ma wan go gin 2. Koro eri chak imedo gimoro ma bende iwacho kanyo ni koro biro ma bende koro ka gineno gima kamano to koro gimany thiethno ero e yono ero mapiyo. Erokamano ahinya. Koro kaduogo iri kaka daktari Ogalo, nitiere kanyo ero ma bende koro ka nidongo, chieng' moro niwacho ni be nachop ka adier. Nitiere jogo mawacho ga ni be chieng' nadonj kata Nairobi. Akia ni kaka Dr. Ogalo gin kuonde mage ma bende isechope ma bende ok niparo ka nidongo kucho ni anyalo ga chope chieng' moro ma amos kata ng'at machal kama. Mano adieri. Ahero miyo joma from low background mijing'o gi gimoro achiel. Ok nawuok e dala ma ji nigi mwandu ahinya, to ahero wacho ni consistency, bidii to kod luoro Nyasaye gi winjo wach gi temo matek mondo lekni obi konyo ji sana. An onyuola e Kisumu Karateng, kamoro ni Kawango dala kono, e dala moro miluongo ni Kogalo Kwach mane osenindo. To ne wan nyithindo 8. Koro nyithindo 8 gi achiel wadwa maduong' Nyasaye nokawo, wadong' 7. Koro anyalo mana wacho ni mang'eny to ok dang' adonj ahinya nikech kuma awuok e luwo ahinya to dhano oseyuak ga kata na e kuonde ma wantie gi. Koro through weche mana mag Nyasaye to kod temo matek mondo iyud gima idwaro cha osemiyo wachopo kuma wantie ni. Wasenyono kuonde madongo dongo mok dang' ariambi. Weche moko mag gini kane pod an Farm Access, weche go nomiyo wadhi nyaka loka. I've been to Netherlands, I've been to South Africa, I've been to Rwanda, and some of few others. Kata siso of tich matek kod bedo ja adieri. Emomiyo wacho ni weche kata moko mag gini obedo osemiyo waromo gi joma dongo dongo. One of them en Jakom Baba, waseromo go mwamosore mwawuoyo. Jatendwa ma kaunti karwa kaendi Professor Nyong'o, and a few others, Dr. Orol, gin joma waromo godo. To mano nikech mana tich matek. Yes, mago jotelo ma romo go kuyot ahinya kok iti matek. Kamano. Wacho kanyo ni tich matek ema kelo mwandu. Omiyo iseromo nyaka gi ng'ano ero ma bende koro laro komno ero mar Afrika. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni gino ero ma bende nigi berne. Ok nya koso rach. Gin achiedh nade mage ma bende kaka daktari kanyo ero ma bende koro kanichako ka koro isebed jago no ero ma ja ohala, idonjo weche go mag thieth ma bende koro ichak iduogi yawo kanyo dawa front. Nitiere achiedh nade go ko bende nyaka ni kadhie. Mokwongo achiedh nade ng'eny. Gimoro amora dang' awach na achiedh nade ng'eny nikech ibiro yudo ka kata bende ng'ato bi nyisi ni gino ok inyal, gino pok notimore ka. To kod kama bende koro achiedh nade ng'eny ahinya, kendo iyudo ni samoro bende ng'ato biro like emergency cases. Ng'eni emergency wacho ni you have to respond as fast as possible. Ok ibi ng'iyo ni pesa en go, ok ibi ng'iyo nang'o. Samoro idhi e thieth miti gi pesa mang'eny, koro kiduogo realize ni jadala wani onge kata siling achiel. Chuni ng'eni ka koro gigwa mag private gi ok didi tene, ibiro mana wacho ni Nyasaye biro gwedho. Koro challenge ahinya maduong' en mana weche mag thiedho ji to gikoso mo gichulo pesa ng'eny sana. Mar ariyo bende nyalo yudo ni samoro kata ka koro weche yudo kaka koro samoro yath moro bende idwaro ahinya lakini onge. Pharmaceutical companies ma wan go gi moko nyalo yudo ni yath ma kama onge to idware sana. Challenge kendo maduong' en ka koro levels moko pod wan go inyalo yudo ni nitie jatuo moro madwaro mana kana wacho ni referral, onyalo dwaro ni mondo odhi omiye thieth mbele
gima time no ok nyal timo kanyo. Koro nyalo yudo samoro means mana mag kawo ng'ato golo kae nyaka kucho chonde is a big problem. Koro challenges moko mag weche mag wuoth, weche mag koso chudo, weche bende mana mag dhano tumbide ng'ato nyalo nyie wuod ng'ane to nyicho kwa ni gima kama nyalo timo. Koro challenges go gima nyalo wacho ni en nani, mana make sure ni weche ni mag lek go oko ng'ato ko interfere go, nikech nitie joma oseweyo mawacho ni we aywe kane bende noweyo, but kae keto mi make sure ni gima nie pachino nyaka itim maber ma onge wach moro amora. Erokamano ahinya Dr. Ogallo. Mano Daktari Ogallo ma bende wacho ni en CEO mar Dawa Front. Adwani watwag gi Dr. Ogallo matin kaka jagono ero ma bende ja Kenya. Ma bende koro gigo eko ma bende oganda jo Kenya kadhe en be okadhie. Kaka Dr. Ogallo inya wacho ni piny Kenya ochomo kure? Piny Kenya ok dang' awach no yot. Piny tek nikech wawuotho mang'eny, wautomo gi joma opogore opogore. Moro koro nyobiro finance bill ma koro kelo weche matek. Gima dawach en mana ni ingacho ga ni kinde moro sipa mono wacho ni ng'ato biro bandhi lakini ionge go sechego, lakini biro miye, lakini should you kill yourself, and if you kill yourself will the person now get it? Gima jalo nyiso bana jopiny ni iwacho ni tuyo kanda, nikech sirikal ma wan go sani ok anyal wacho winjo ne gima ne giwacho diere mane timo campaign is inversely proportional of what we are getting. To koko bende wasegoyo, inyalo yudo ni koko bende igoyo agoya, lakini at the end of the day pod onge matunda. Koro piny to tek, lakini jothurwa ng'ama Nyasaye ogwedho ma japur pura motegno. Kinde moro ne wadhi Siaya koni to wayudo ka ng'ato puro kabisa, ng'ano an gadiere ni en sure no biro chiemo. Ng'at ma bende Nyasaye ogwedho mondiki tiye tijino matek kendo malong'o, nikech ing'eni koro kata wang'wago mana koko mwatim nang'o, to samoro ka sirikal oseamua ni gino en kamano to en na kamano. Koro tich matek ema biro konyowa mondo wa overcome the challenges. Mano e gima nyalo wacho. Erokamano ahinya mano Daktari Ogallo. Mana ka watieko, nitiere ng'ano ero ma bende daher limo Dawa Front. Inyalo nyise Dawa Front yudore kanye, to gin thieth kaila mage go eko ma bende koro ichiwo e Dawa Front kacha, to namba mane ma bende seche moko ka en mabor kodwa penji ni ma be nitie to nya yudi go. Erokamano ahinya kendo. Dawa Front sani gin ariyo, adwa lero malong'o. Dawa Front achiel nitiere Car Wash. Car Wash is on along Kibos Kisumu Road, kama iluongo ni Car Wash kisekalo Kondele. Jomtokni ong'eyo kabisa, wan gi geche moko yore iluongo ni Red Bus, tinde ging'eyo, ng'eny ji lor mana dhowa kanyo. Wan e ndara building ma blue kanyo. Dawa Front ni offer thieth mag nindo, inpatient services. Wan gi thieth ma bende ithiedho ji to dok, iluongo ni outpatient services. Wan gi maternity, joma nyuol bende wanyuolo kanyo. Wan gi pharmaceutical services, wan gi yeth. Aparo Dawa Front en hospital achiel ku Kisumu kama nigi yeth moro amora ma ng'ato de gombi ni kanyo. Koro kata kikoso yath moro e pharmacy moro kucho, kata ka ni ai town tiwinjo ka moro wiyi owilgo, kal Dawa Front ka malolwe kata ma Car Wash ka, ibiro yudo yadhno. Dawa Front nigi dakteche molony. Wan wandiko ji gi merit, ok wandik ji ni ng'ane ne nyong'e ng'ane. Wabedo piny to watimo interview. Wan gi dakteche molony kabisa. Wan gi surgeons, Dr. Eugene, who is one of the directors, is the director of facility, and he is also in JOTRH. Wan gi in charges mamoko, the in charge mar clinical media department, Dr. Francis, gi joge tiyo maber kabisa. Koro namba minya yude Dawa Front en 0701 06 9413.
070 01 06 94 13. Moro bende nitie ma wiye owil go kama ok amako malong'o. Moro bende en mano namba ma kae ma car wash ka. Moro bende en 0758 40 41 34. 0758 40 41 34. Watiyo 24/7 gi dho ngere. In short, watiyo pile. Obed chieng' holiday, obed chieng' Jumapil, obed chieng' tich adi, Dawa Front oyaw nono thietho. Koro Dawa Front kendo nigi branch moro Lolwe. Dawa Front ma Lolwe namba ne en 0701 06 9413. Kendo moro bende nikech mano donjo Simba direct. Namba moro kendo mar ariyo en namba ntiere chakore gi 011 28 98 900. 011 28 98 900. Nembni kigoyo ibro makgi kendo ibro konyi kaka dwarore. Wan Lolwe Gate, mano Dawa Front ma the other side. Lolwe Gate kanyo 50 meters ichopo. Erokamano ahinya. Iwacho ni gino ero mabende nyaka jo Red Bus oseng'eyo ni gino ero mabende koro chiwo thieth e yono ero makare. Iwacho ni Dawa Front onge yath minyalo koso. Ing'e ni kuonde moko kidhi tinyisi ni mantie ma onge. Kia ni wach mane mogik mabende in go gi jogo en jogo eko mabende koro neno odiochieng'no ero ma kawuono. Kaka ng'ano ero ma daktari, ng'ano ero ma ja ohala, ng'ano ero ma ja siasa. Kia ni in gi wach mane ne oganda odiochieng' ma kawuono. Abiro donjo siasa matin. But gima nyalo wacho sani en ni ji oti matek. There is a lot of insecurity. To I will peg it into lack of tich matek. Nikech iyudo ka samoro nyithindo matindo donje e tabia moro ma ok ber ahinya. Ng'eny athiedho gi ka. Nitiere kata na two cases moko mane a fortnight ago gin nyithindo mogo bunde tiendgi. Koro kitaki ifwenyo mos oyudo ni nyithindo mana masomo e skunde mantie kore ka. Koro jonyuol mondo onyis nyithindo the essence of tich matek. Nyathi bedo encouraged, wuo gi nyathi, nyis nyathi gimomiyo tich matek ber. Adieri makende en ni kok tich matek di koro kwan kama wantie ni. Nikech kwa diere mane wasomo ni yudo kata kinyang'isi ni in koro kitiyo klas 8 ni koro ran mondo idhi chak go amali. Nitie gima iluongo ng'eny ahinya thurwa ka amali. Koro ng'ama ok go amali no ka onge ambition for future tibiro mana siki amali no. To kigohe ting'e maber ni ma to ok kama nonego gige. Tibiro yudo ka koro ya kanyo midhi mbele ma Nyasaye ogwedhi. Matters politics. Daer wacho ni okay, kinde moro jakom baba nobiro to wacho ni ndalo siasa podi. Joma nyicha noyier oti tich manomiyo yiergi. Kaluor mar wacho ni joma ng'eny joma nyicha noyier wigi owil gi tich ma nyicha noyiergi kendo gidonje siasa ya mapema. Mano is really thwarting off the development of the regions and is totally unfair to the electorates. Wadwa mondo wakwa joma nyicha oyier ni kinde siasa biro, wabiro, ogalo biro, lakini sani to wamigi uru thuolo gin bende gitem gima nyo oyiergi ne. Ka ndalo chopo mar yiero kata mar go kura and the rest, ji biro yore lela nderni richo makata iwuok kiwuok wuotho tino iluora nikech ok wang'eyo gimotimore. Sirikal mamalo bende wabiro gombo ni mondo o disburse funds on time. Sani kata kidhi nyicha ne wadhi e skul mar Nyara, jatend skul wacha adhara ni yawa pok omiwa pesa. Koro sirikal mamalo bende wabiro kwagi ni mondo kata ka basari ogol gi chon mondo oran other matters school nikech kik wain afia gi generation makiny.
kokomiyogi the better preparedness mapiny kae to mbele biro bedo matek. Koro mano e kwayo ma an godo mondo okete mkakati. Erokamano ahinya. Akia ni Dr. Ogallo lap dhoge ndong' ne kom no ero makure. Ogallo to lap dhoge ndong' ne kom matin mar iluongo ni MCA Kisumu West Ward. Kisumu West Ward ochakore kamoro iluongo ni Sinyolo, kidhi Lower Kadongo, Upper Kadongo, Newa. Koro kono ema Nyasaye kotelonwa to wabiro bede. Wakwa jothurwa, in fact ng'eny jong'e an nyathi modongo e gweng'. Adhi e forums mang'eny, abiro kwa jothurwa ni ka sa ochopo to rawera ni is ambitious, rawera ni en example to youths, because an onyuola gweng', otong'o mawachogo wagoyo, to ne wagoyo ka ne wan gi lek. Koro ka Nyasaye nyalo gwedho ma nyithindwa ma bende dongo gi bende ne ni ng'ane nitie kata pesa ma bende ng'ane ni bende wan go kama to kara nyalo chopo ka, wabiro go erokamano. Jothurwa 2027 ka Nyasaye otelo, miyauru telo, ok abi gogi piny. Erokamano ahinya Dr. Ogallo, iwacho kanyo ni 2027 matiende ka waluongi odiochieng' machielo, koro ibiro mana nyisowa ni to wabiro ng'iyo paw siasa. In ang'ono ero ma bende Dr. Ogallo dwa timo ma bende MCA Makuru pok otimo. Erokamano ahinya janeno mar Chunyona gi TV kuom riwore kod odiochieng' eri ma kawuono e chenro eri mar Chieng' Jamondo ma bende ochakre kanyo sa 12 nyaka koro kanyo oromo sa 3 kanyo kod dakika no ero 57 ka bende ne wan kod wendowa kae. Mano CEO no ero mar Dawa Front ma bende yudore Lolwe, moro bende yudore Kawosh kiidho Red Bus. Iwacho ni giidh mana Red Bus. Ok awacho ni giidh nyaka moko matindo go. Jogo gikonyowa te, lakini ng'eny ji ong'iyo gi Red Bus nikech giloro gi alora kanyo. Koro jomodongo bende nakwagi ni ka poni ng'ato wacho ni weya Dawa Front, kik ukal kodgi nyaka moko tuo makata kokadho gore to ng'eny gi jotuoga sana. Koro ka gituo, wena giuru kanyo, wabiro thiedhogi maber sana. Erokamano ahinya Dr. Ogallo, janeno marwa watudre kanyo odiochieng' no ero makiny, chenro no ero machielo no ero mar Chieng' Jamondo. Bang' mae wadhi bet kod chenro no ero mar Onagi Jakinda ma bende dhi tayi kanyo kod nyadendi Violet kachiel kod Lorin. Warad kanyo odiochieng' no ero makiny. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.